Gavana e kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ka bende odiochieng' ma kawuono igeno ni mane en gavana e kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko odiochieng' ma kawuono biro chopo e doho mar EACJ, mano East African Court of Justice, mano mar tero ywak mare bang' kane doho mar Supreme chieng' tich abich mar juma mokalo nothicho oko dwaro mare mar dhi laro komb gavana e kaunti ma Mombasa. Koro odiochieng' ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang', wageno chopo Sonko kata mana kapo ni obiro chopo e doho mano mar East Africa Court of Justice. Wabiro keloni wach ma kamano achiel kachiel. Par ni Sonko laro komb gavana e kaunti ma Mombasa gi jalupne mong'ere kaka Ali Mbogo, ma bende en jaod bura ma Kisauni. Po nono ni gibiro chopo e doho no odiochieng' ma kawuono, wabiro keloni wach ma kamano ayanga. Bende par ni doho mar EACJ ok en okang' mokwongo ma bende koro jotelo kata mana jochung' e pacho kae dhi. Wanyalo paro kata mana kinde mosekalo mano jatend duond bura mar Ford Kenya Martha Karua bende nosedhi e doho noero mar EACJ, kama bende doho noero nochiwo ne omenda maromo siling milion 2.7 kaluwore gi bura ma bende nodonjo ne godo gavana mano ma Kirinyaga, mano Anne Waiguru, e kinde ma bende koro nowacho ni nokoyudo thuolo makare mar mondo mi yal buche e pacho ka. Koro okinyi ma kawuono Mike Mbuvi Sonko biro chopo e doho ma kamano mar tero ywak mare. Kopogore gi mano, nyakwar Ramogi Ajwang', bende okinyi ma kawuono wantiere gi jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta, ma bende nochako limbe mare e piny mar Seychelles odiochieng' manyoro. Limbe ma bende nodhi godo e piny mar Seychelles en mar ndalo 3, limbe ma bende nochako ayanga odiochieng' manyoro. Igeno ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro bedo gi twak makende kod jatend piny mano mar Seychelles mong'ere kaka Wavel Ramkalawan, ka bende gibiro twak kaluwore gi ogirimiti ma bende piny Kenya gi piny mar Seychelles osebedo godo. Bende okang' ma kamaendi kata mana limbe mar jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta bende biro mana kodong' mana ndalo 21 to oganda ma pacho ka dhi e yiero maduong' mabiro. Koro chakre odiochieng' manyoro notimo limbe mare e pinyno ero mar Seychelles. Kopogore gi mano bende, nyakwar Ramogi Ajwang', bedo odiochieng' ma kawuono kweth mar Kenya Kwanza kitayo kod William Ruto bende odiochieng' ma kawuono gintiere gi campaigns mopogore opogore ma bende gibago e kor gwenge ma pacho ka. Bende odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Kenya mano William Ruto biro bedo ka timo campaigns mage e kaunti ma Nairobi. Sa 5 mar onyango obiro bedo Kamkunji constituency, mano kar chung' od bura ma Kamkunji. Bang'e obiro bedo gi Komba, ma bende pod nitiere kar chung' od bura ma Kamkunji. Bende ka onoromo sa 7 mar odiochieng' obiro bedo Pumwani. Ka onochopo sa 8, igeno ni migosi mano William Ruto biro bedo Jogoo Road. Bang'e obiro timo limbe ma koni kod kocha, ka bende ochano timo campaigns e chiro mong'ere kaka Uhuru, mano ka onoromo sa 8 mar odiochieng'. Ka onoromo sa 9 ma midhiambo, igeno jalup jatend piny Kenya biro bedo e gweng' mong'ere kaka Bahati mantiere e kar chung' od bura ma Kamkunji. Mago duto te wabiro kelo nyakwar Ramogi Ajwang' kapo ni obiro timo limbe ma kamago odiochieng' ma kawuono. En kiser mar ombulu ma bende pod odhi godo nyime. Par ni odiochieng' manyoro kweth mar Kenya Kwanza na bende ogo tach e gwenge mag Kiambu. Kopogore gi mano, wang'e ni en ang'o kendo matimore. Bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo ma bende kweth mar UDA obago e kaunti ma Mombasa. Gibago romo ma kamano e log tich mar UDA mantiere e kaunti ma Mombasa, mano Hustler Center mantiere Nyali. Gichano loso gi jofwambo kotenore kod gik mathoth ma bende gintiere godo, ka bende twak ma kamano ma bende gidhi loso godo gi jofwambo okinyi ma kawuono ka onoromo sa 5 mar onyango. Idhi ta kod Hassan Omar Sarai, ma bende en jachung' malaro komb gavana e kaunti ma Mombasa kotiyo kod otiko mar UDA. Moko kuom joloso ma bende dhi bedo kanyo bende en jaod bura ma Nyali mong'ere kaka Mohamed Ali. Ka bende gintiere gi thoth gik moko ma bende gidhi lero ne jofwambo okinyi ma kawuono, ka moko kuomgi en chal mar siasa e kaunti ma Mombasa kanyakla gi chenro ma bende jating' ndai margi mar Kenya Kwanza mano William Ruto nitiere godo, ka bende ochano timo limbe mare e gwenge mag dho wadh nam chumbi. Odiochieng' ma kawuono mane twak ma bende gidhi bedo godo e log tich mar UDA mantiere Hustler Center manire e kaunti ma Mombasa. Par ni wantiere gi ripota marwa e kaunti ma Mombasa. Mano George Aoko ma bende dhi bedo kaluwonwa wach makamano odiochieng' ma kawuono. Romo makamano ka wan otimore, romo ma bende igeno ni dhi chako saa 5 mar onyango odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano nyakwar Ramogi Ajwang', par ni mano bende wadhi keloni ka bende odhi timore kapo ni gichopo kanyo mar dhi loso gi jofwambo, odhi keloni chal ma kamano achiel kachiel. Par ni weche manyien pod wantiere godo kae, chenro mar mbaka oromo chakre saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Bende kopogore gi mano, we wang'i ni en ang'o matimore odiochieng' ma kawuono. Bende seneta ma Siaya mano James Orengo ma bende gisani koro laro komb gavana e kaunti ma Siaya, en gi jalupne ma bende ineno kanyo mano William Oduol, bende odiochieng' ma kawuono gidhi bedo gi twak makende ka bende gibiro chiwo chenro ma bende gintiere godo ne jodak e kaunti ma Siaya po nono ni ibi yiergi kaka mar telo ne kaunti ma Siaya. Koro okinyi ma kawuono igeno ni James Orengo gi jalupne mano William Oduol biro chiwo manifesto margi. Gibiro pedho chenro ma bende gintiere godo ne jodak e kaunti ma Siaya po nono ni ibi yiergi mar telo ne kaunti ma Siaya. Mano bende wabiro kelo ni achiel kachiel po nono ni okang' ma kamano biro bedo katimore odiochieng' ma kawuono. Par ni manifesto kata mana chenro ma bende gintiere godo koro gilando ne jopiny mana kodong' jumbe 3 kende to oganda ma pacho ka dhi e yiero maduong' mabiro. Bende kaunti ma Siaya bende nitiere gimachielo ma bende notimore odiochieng' ma kawuono. Jachung' malaro komba e MCA mano mar South Gem Ward mong'ere kaka Onyango Audi, bende nitiere jok mapok oyangi nyaka gi sani ma bende nomonjo dalane otieno manyoro ma bende owang'o nyamburko mare otieno manyoro. Ma en report ma bende nochiw kod komanda mar obila e kaunti ma Siaya ma bende mano e sub county magima mong'ere kaka Charles Chacha. Kaluwore gi komanda e sub county mage mong'ere kaka Charles Chacha, owacho ni jok mapok oyangi nomonjo dala mar Onyango Audi, jachung' ma bende laro komb MCA mano mar South Gem Ward, ma bende nowang'o achiel kuom nyamburko mage mano rang'iny mar Probox ma bende nowang' otieno manyoro. Man nonro kaluwore kod okang' ma kama pod dhi nyime, kama bende koro kata mana jok mapok oyangi nyaka gi sani koro nomonjo dala mar Audi, Onyango Audi, mowang'o nyamburko mare mano rang'iny mar Probox otieno manyoro. Obila e kaunti ma Siaya pod timo nonro mar yango ni gin jomage ma bende otieno manyoro notimo tim makoch machal gi mano. Kopogore gi mano, nyakwar Ramogi Ajwang', bende wakelo ni weche matimore e counties mopogore opogore. Kopogore gi kaunti ma Siaya, par ni bende wantiere gi reporters mago e kaunti ma Siaya ma bende biro kelo ni chal mar wach ma kamano. E kaunti ma Kisumo bende wantiere gi reporters magwa ma bende biro bedo ka kelo ni wach mopogore opogore ma bende odiochieng' ma kawuono waluwo e kaunti ma Kisumo. E kaunti ma Kisumo, nyakwar Ramogi Ajwang', bende odiochieng' ma kawuono nitiere romo ma bende idhi bagi gi jotend alensi mago councillors machon mawuok e gwenge mag Nyanza. Odiochieng' ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang', jotend alensi machon kata mana councillors e kaunti kata mana gwenge mag Nyanza, odiochieng' ma kawuono gidhi loso gi jofwambo ka bende gidhi loso gi jofwambo kaluwore gi dwaro margi mar mondo mi chulgi omenda margi mar mano mar dhi e rutaya ma bende piny owacho onego bed ni nachiwo negi, nyaka sani pok ochiwnegi omenda ma kamano. Koro gibago twak okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu mar chiwo paro kaluwore gi chudo magi mag omenda ma bende giwacho ni pok ochulgi nyaka sani gi piny owacho ma pacho kae. Bende kopogore gi kaunti ma Kisumu, par ni wach ma kamano bende kapo ni wan dhi timore e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, wantiere gi reporters magwa Millicent Adhiambo nitiere e kaunti ma Kisumu, obiro bedo kokelonwa wach ma kamano achiel kachiel. Kopogore gi kaunti ma Kisumu, bende odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori, mineno ka magi gin tipo mar rech ma bende aneno kosechako miya miluma e studio ka. Odiochieng' ma kawuono jagoro mongirore e bwo migawo mar lupo mong'ere kaka Dr. Francis Owino igeno ni odhi twak kod jodak, ahinya ahinya jo ohala ma bende timo ohand rech e kaunti ma Migori, ka bende odiochieng' ma kawuono igeno chopo mare e dho wath Masori mantiere sub county ma Nyatike, kama bende nyakwar Ramogi Ajwang' igeno ni odiochieng' ma kawuono odhi chiwo mago kuonde ma ikane rech, kuonde mang'ich. ma bende ikane rech mar mondo mi kik kethre e yo mapiyo, ma bende gi dho ngere ong'ere kaka fish cooling plant. Odiochieng' ma kawuono igeno ni Laktar Francis Owino biro chiwo kuonde kano rech e yo mang'ich mano e kaunti ma Migori. Ka bende iwacho ni omenda maromo siling milion 140 ema bende piny owacho noketo tenge mar nyiewo godo kuonde ma bende idhi kane rech e kaunti ma Migori. Wantiere gi George Juma ma bende biro bedo kaluwonwa chal mar wach ma kamano achiel kachiel. Duto te ma bende wakeloni nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono, weche matimore e kor gwenge mopogore opogore, campaigns ma bende odiochieng' ma kawuono timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Bende wadhi keloni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro marwa mar Mbaka Oromo kata mana weche magwa manyien mag migago kanyakla gi mabiro. Kok mano gi kanyo makelo wa e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Par ni weche gi duto bende wadhi keloni ka seche ma bende gidhi timore mano chakre saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Duto te idhi yudogi e chenro mar Mbaka Oromo. Kok kamano nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanyo makelo wa e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. En geno mara ni iyudo wechegi e yo makare. Kok kamano ibed kod odiochieng' makare. Chenro pod iye lach mabiro bang' ma en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Ali 5 kani Homa Bay to ma Ramogi TV.